cases moko muse luwo ma ng'ato yudo chudo mare maber modok e ngimane maber. Imlu nochako karang'o pacho ka maybe be nitie cases muse luwo muloyo nikech wakili be nyalo yalo kes higni 8 to bura loye. Un kaka Imlu wakinde wose yalo moko magiloyo mochul ng'ato, especially jomo yudo hinyruok e lwet obila. Okay, Imlu nochako higa mar 1993 gi 1993. Yes. Kanye ma Imlu nochake. To cases ma waseloyo ng'eny. Lakini sani da wuok kuom cases ariyo. Yeah. Mokwongo ne en case ma ne yo Gine Coast. Yeah. Kilifi. Mar nyathi ma ne obila onego. To case no ne waluwo ba family no chul. Pesa madhi mokalo million. Ae kanene Gine bang' chule kendo obila manonego nyathino be nokete iye kuom higni 8. Okay. Aya case machielo ne en case mar manen Gine mane nen Kajiado mantie pastor mane obila chielo gi magina. Okay. Kane akian ilaro wach Gine kanisa. Obe case ne notere court. Okay. Bano chule. Okay. Omiyo dawach ni Gine tero wache court kao Gine muda mang'eny. Okay. Lakini bang'e tuntie kaka ng'ato yudoga Gine ratiro. Okay. Okay, Jacob, maybe wach mogik minyalo weyo godo jok ma kale gik machalo kamagi mana e sentence 2-3 kende, wach mogik minyalo weyo go jogo eko ma bendo sekale kata manyalo bedo ni nyalo dwaro dhi e kuonde machalo kamagi ma tungni nitie. Okay. Mana kaka na wacho mokwongo seche ka ni Gine ne yieri wuon ne ng'at ma kalo e Gine ne ng'at ma kalo e gima na kale yieri oyieno osetimore. Yeah, yieri osetimore. Mano kore e condition mari gi sechego. Alafu bed gi yie ni Nyasaye ema thiedh ema chango ji. To Nyasaye ma kelo yore mag yuto. Condition en aina kanyo temporarily, lakini Nyasaye dhi locho ni ma ibed idog kaka ne intiere chon. Yeah. To ne jok ma pod plan mar dhi e ng'anyo, ne jok ojende ma dhi e ng'anyo kata ng'ata anyalo kwayo gi ni giwere gi wach ng'anyo. Police en uting'o magina, in iting'o kidi. Magina cha omie mar Gine ne omie mar obe ritre, onge kaka ichiel ng'ato gi kidi to ben gi Gine ne. Police bende en dhano. Yeah, obende en dhano, obende iye wang'. En gi feelings mage. Okay. Koro ni ng'ato ka ng'ato mondo keep line mare. An kaka japiny onego bed na ng'eni ma en police to muting'o ni en bunde. To katugo kod onyalo goya gi bunde. Okay. Nikech sarumo, maybe anyalo mi thuolo mogik iwacha ni wach mogik minyalo ego jopiny ewi gigo mwalose duto te kawuono kaka ratiro margi, gimoro amora minyalo wacho mwatieko go chenro. An gima dawach en ni kaka Uganda wan onego bed ni wakawo ting' mar neno ni piny odhi maber. Kata ratiro kata ji oyudo ratichgi. Ae mar ariyo, serikal onego bed ni kawo ting' mar neno ni kaka jopiny wayudo Gine ratiro marwa. Kamano. Ae wach mar adek, adwa wacho ni jopiny ni sasa ma ji dhi e ng'anyo to ok onego bed ni ji ketho mwandu wegi kata ji hinyo obila manyalo provoke obila. Mano wach ok onego bed ni watimo. Ae mara ang'wen tanyalo wacho ni obila tije ni rito jopiny. Yes. Ok en hinyo jopiny. Ae mara ang'wen, namba wa mar Gine toll free number en 0800 721 401. Inyalo nwane namba no? Okay, namba no en 080 7 2 2
1-4-0-1. Erokamano ahinya Migosi William Omondi kaachiel kod Jacob Omondi. Erokamano Jacob kuom kayudo yie mondo mi imiwa sigandi kaka chalo gi kaka nikale midhiere lwet obila gi okenge misekawo nyaka nichopo ka imlumo resi. Nyakwara Mugi, ka waloso e wach mar yudo ratiro, ok ni wanono gima rach motim, watemo ng'iyo ni to ratiro mar oganda inyalo rit nade.